penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka kotenre kod gik mopogore opogore mamulo ngimawa. Chanjo. Wasebedo kawa wacho gani wantiere kod chanjo mag nyithindo, mag joma dongo. To nitiere gik moko mathoth mamoro de waher mondo ming'e kotenre kod weche mag chanjo. Mabrota e chendo ni en Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio ka. Yena mondo mi arwake obonyiso wanyige nga en nyakanye kaito obodonjo kodwa e twak achiel. Machiegni daktari? Erokamano Ruth, gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. An nyapiny moro na Lego, Siaya. Tan min Kidu Bay, Kanyepir. Nairobi kae, athietho osiptal maduong' Kenyatta National Hospital. Kendo alony e thiedho tuoche mopogore opogore, to moloyo mikele del gi midhusi. Magin kaka viruses, bacteria, to gi mamoko. Koro kawuona wabiro mondo wang'ia ne wach mar chanjo. Chanjo ni otimo ang'o? Emomiyo wan kaka wuono kendo arwako nyikwa Ramogi e twak ma kawuono. Moro kapok erokamano nya Dr. Judy amor mokalo mar bedo kod chenro mar penj laktar. Moro kapok wadonje weche mag tuoche monego bed ni imiyo ne ng'ato chanjo kata gino ma chanjo time del. Wachaka ni chanjo en gang'o? Koro chanjo anyalo wacho ni gin chembe matindo tindo ma olos gi yo masani ma inyalo mi ki nyathi matin ama inyalo mi kata ki ng'ama duong'. Koro kose migi to gikonyo dendi goruok kod tuo manyalo biro e dendi. Kao ranyisi kaka gimoro kaka polio. Koro ibiro yudo ni polio ni nitie e lony masani, nitie kaka okaw parts moko mege polio no to los maber. Koro ko chuoi godo tibiro yudo ka dendi loso okinga manyalo kingi makaponi tuo ma polio no biro to yudo ko kinga go nitie moko nyal donjo. Gima moko bende. Koro chanjo ena ni nitie gik maluongo ni vaccines. Koro vaccines gin yedhe molos gi yo masani ma iyudo ko miigo, chuoigo kata koketni gi odhogi to miyo dendi loso roteke ma kaponi tuo aina no nyalo donje dendi to yudo ka roteke go ni kanyo kendo konyal maki e yo mayot. To ng'eny gibiro yudo ka gin chanjo imiyo ji e tuoche maonge kod yedhe. Koro iyudo ka komi chanjo no to koro kata ka tuo no biro to okotimo okonyal donje dendi kata kodonjo to kobi goi kaka onyalo go ng'ama chielo ma ok noyudo chanjo no. Ng'eny gi gin tuoche maonge gi thieth ma kapo no yudi to iyudo ka thieth onge momiyo serikal timo matek mondo nyithindo oyud chanjo go nikech kapo ni giyudo tuoche go bang'e to onge kaka inyalo thiedhgi. Kamano. Wacho ni thoth ne gin tuoche ma onge kod thieth. Kata kamano wasebedo kwa winjo wach mar chanjo mar tuo mar malaria. Malaria nitiere kod thieth. Wantiere kod tuoche mamoko kaka nyocha ne wantiere kod corona. Mano bende ne ji oyudo chanjo e kind tuoche mamoko mopogore opogore. Wantiere kod tuoche mamoko ma bende wachgi mar chanjo osebedo ka dhi nyime kuom higni mathoth kaka kute mag ayaki bende osebed kimanyo chanjo. Ibiro lero na ni to agik kanye kod chanjo aina go. Daher mondo minyiswa ni to wantiere kanye kaka piny Kenya kotenre kod tuoche ma bende inyalo geng' kod chanjo. Kenya osetemo matek kabisa. Kendo sani wan about 89% mar jo Kenya moyudo chanjo monego bedni giyudo. To ng'eny ne nyithindo. Kendo anyalo puoyo joma mine sana nikech nyithindo ka nitie gima miyo ong'eyo kuom nyathi to en nyathi nyaka ter mondo oyud ang'o mondo oyud chanjo. Kendo ibiro yudo ni chanjo mego nyithindo wasechopo gimoro 99%. Iyudo ka karibu nyithindo te oyudo chanjo. Mak mana achiel kata ariyo manyalo dong' kalure ni janyuol okotimo kinda mondo nyathine oyud chanjo. Sirikal bo osetimo maber, chanjo gi yudore nono to giyudore kamoro amora. Koro iyudo ka nyithindo mang'eny oyudo chanjo to mano en gima ber moloyo nikech nyiso ni waikore ni tuoche gi kanyalo biro kata bang'e to yudo ka jo Kenya oyudo chanjo makare. Koro shida nitie mana kuom joma dongo
nikech nitie chanjo mege nyithindo mochuno ni nyaka mi nyathi ka nyathi makendo ko yud ko kimiyo nyathi tinyalo kata maki to nitie chanjo mimiyo joma dongo ng'ato kosebedo maduong' pod nitie chanjo monyalo yudo kalure gi tuoche mopogore opogore nikech kaka ng'ato medo dongo ai gi tuoche moko ma bende donje dendwa koro yudo ka nyaka mi chanjo mondo okonyi ogeng'ni tuoche manyalo biro kuomi kata nikech soldiers mege dendi oduogo piny. Koro Kenya osetemo matek. Kuom nyithinda nyalo wacho ni wachiegni yudo 100%. To kuom joma dongo bende gitemo but pod nitie achiel ariyo moko ma miyo ji ok yud chanjo kaka onego bed ni giyudo. Koro emomiyo wan kaka wuono mondo wanyis jopiny ni chanjo en gima ber nikech onyalo konyi kaponi tuo nyalo chopo kata e Kenya kamna kaka nuneno ka corona no chopo. To kano yudo kwa onge chanjo to no nego ji mang'eny kabisa. To ka chanjo no biro omiyo ji mang'eny no tony ma corona okonego gi. Kamano. Ilero nwa maber mokalo kendo apani en mor kaka oganda jo Kenya ni wadhi maber anyenye chanjo mag nyithindo. Kwanda tamalo prochiko gi wi apani wadhi maber. Ati wacho manitire jonyuol moko ma samoro ok mi nyithindo yud chanjo kaka dwarore. Moro nyalo pimonwa gimomiyo kata seche mango motimoro momiyo janyuol nyalo we ma nyathino ko yudo chanjo. Mokwongo en ni nitie kuonde moko e Kenya kae ma pod giter nyathi mondo chanji kendo iyudo kapota ka nitie jok mawuotho gi chanjo go to gipando nyithindo mondo nyithindo kik chanji. Nitie dinde moko bende moko yie ni nyithindgi otimang'o mondo mi chanjo. Koro ma ena ni onego pod wapuonj jopiny emomiyo wantie kae. Onego wapuonj jopiny ni chanjo no en gima osetimne research kendo en gima ber ma biro mana konyo nyathi. Omiyo ng'at manyiso min nyathin kik ter nyathi e chanjo mano en ng'at ma lalo mamano kendo keto ngima nyathi kama ok ber ahinya. Koro nitie kanise moko yie ni nyithindo ter mondo mi chanjo. Nitie jonyuol moko ma gisewinjo kata mana social media kata kamoro ni chanjo ni komi nyathi to nyalo miyo nyathi bed kata ni bang'e ok onyal nyuol gik moko ainago. Tany nyalo wacho ni jopiny ni en miriambo nikech ka gini pok okete dend dhano nyaka timne research mayude ni to onyalo affect dhano machalo nadi kata onyalo konyo dhano machalo nadi. Koro ng'eny giyudo ka konye mang'eny moloyo side effect achiel ariyo manyalo biro gi wach mar chanjo. Moro wang'e ni chanjo mag nyithindo magwa ma Kenya kata bo pimane kod pinje mamoko kaachiel kod pinje mamoko ni to wantiere kanye kaka piny Kenya. Kaka piny Kenya anyisi ni nyithindo osetimo maber kendo sani wan above 90% e chanjo ma nyithindo. Ibiro yudo ni kuonde moko kaka awacho ni kuonde moko ma kaka North Eastern ama nitie areas moko mok ginyal chopo hospital e yo mayot. Lakini sirikal bosetemo matek ni jok mak chiwo chanjo gi dhi nyaka e ute mondo mi nyithindo chanjo. Koro ibiro yudo ni jok moko mi chanjo ma bang'e ibiro yudo ni gin kod tuoche mane gigeng'o nigi ok ogeng' kendo bang'e ginyalo yudo tuoche go. Pod gintie ok awach ni gionge pod gintie. Emomiyo pod waneno ng'ol moko motenore gi gik moko kaka polio. Pod waneno gik moko kaka hepatitis ama kata ka ng'ato oyudo measles to en nikech no omiye chanjo koro yudo ka measles tere ng'wech. Tanyiso ni ng'eny tuoche gi gionge kod yath. Especially chanjo mimiyo nyithindo ng'eny gi onge kod yath. Koro kaponi ok omi nyathi chanjo to nyathino biro yudo tuo bang'e gimoro kaka polio to en nyathi makoro ng'ol nyaka chieng'. Emomiyo Kenya osetemo matek gi kolure gi kony mawuok kuom World Health Organization kod organizations moko kaka UNICEF osebedo ka konyo e weche mege vaccine, e weche mege puonjo, e weche mege training mondo mi jo Kenya obed kong'eyo wach mar chanjo kendo obed kong'eyo ber mar chanjo. To mano e gimomiyo pod walando ni jopiny ni chanjo en gima ber, nyithindo mondo chanji
jomadongo mondo chanji mondo tuoche manyalo donje dendwa oyaye nikech waonge gi rotekego wanyalo geng'ogi kendo wabiro dhi mbele maber. Kamano. Aneno ka wantiere kod chata manyiso routine chanjo mabende thothne ichiwo kod ndalo ma ichiwo gi ahinya kuom nyithindo. Wuothe kodwa ka daktari mondo mi oganda wa ong'e ni kata seche motero nyathi chanjo en chanjo mane ma otere nyathi, en chanjo mane modwani mondo mi oyudi kod gino ma chanjo no timo. Koro chanjo pogre mana kaka unene chat kae. Chanjo imiyo nyathi kochakre nyuol. Kendo ang'e nitie joma ng'eny moseneno ka gin e osiptal to nyathi ketone drop more dhoge. Mane miluongo ni oral polio vaccine. Nitie ichwoyo ne nyathi e bad koracham. Kendo iyudo ka kuonde moko ing'iyo ka be in kod alamano. Nikech kosechwoyigo to nitie kaka dendi react aito oloso rageng' mabiro geng'o gik moko. Koro ng'ato nego bed kode en BCG mokwongo cha. Koro mano to miyo ng'ato ok bi yudo tuberculosis. Polio, chanjo ma polio en chanjo ma muhimu ahinya nikech en kiyudo polio to polio biro keti ibedo ng'at mong'ol. Koro ka nyathini ong'ol nikech nokitere moyudo polio vaccine tok ber ahinya. Koro vaccines gi duto, magi gin vaccines mochuno mimiyo nyithindo matindo. Koro ibiro nyisi nitie kad mar clinic. Ibiro nyisi ni tarik makama kel nyathi mondo mi chanjo. Koro nitie mimiye sama onyuole ama kokano nyathi mano nyuole ot to immediately modhi osiptal tibiro chanji. Then bang' wiga 6 kendo imiye dose machielo. Koro miyo luwo gigi te kendo nurse kata daktari biro konyi keto ni dates gi mondo mi ter nyathi mondo timang'o mondo chuo sindan te chanjo mimiye gi mabiro konye e ngimane nyaka chieng'. Kamano. Ma ka beto nego be ni chanjo mag nyithindo dhi adhiya nyaka wantiere kacha kod higni 10 mar chanjo mar HPV. Koro ma HPV ni taparo ni wasewuoye kae kata ndalo mokalo especially kuom nyithindo manyiri nikech ogeng'o nigi tuo mar kansa mar kar nyuol. Koro ne nitie jonyuol moko mane osego sim kapenjo to be chanjo ni ber. Koro jok mosegochano tasenyiso gin chanjo ber kendo chanjo konyo nyithindo mondo kik giyud kansa mar kar nyuol e ndalo mabiro. Then nitie tetanus. Tetanus waduto wang'eyo ni tetanus en bacteria. To kapo odonjo kuomi to nyalo hinyi. Kendo king'iye to en gima sando ng'ato. Omiyo kapo ni ng'ato yudo kata mana hinyruok moro matin to nikech en gima odak e lowo kata surfaces emineno ka ng'ato iwacho ni mondo dhi omiyi tetanus. To sani sirkal oloke ne tetanus toxoid kende but sani omedo diphtheria nikech diphtheria be en tuo mantie ma common ma hinyo ji. Nyocha akiane en dwe mar 4 bende ne nitie dwe mar 4 ama dwe mar 6 ne nitie sirkal nogolo chanjo mar typhoid to kod rubella to kod mumps. Mano be jonyuol mang'eny ne gocho ka penjo to be chanjo ni be en safe kose sirkal dwa nego nyithindwa. Koro emomiyo wabiro ka mondo wa clarify ni chanjo gi te kapok ogol gi nyaka tim nigi nonro mayud nigi beyo kore kinyalo kawang'o ikinyalo mi nyithindo. To sirkal be ok diher ni mondo omi citizens gik gimarach. Omiyo jonyuol kik bed gi luoro. Kapo nin kod penjo tidhi adhiatia ipenjo jatich ng'ama tiyo osiptal to biro lero ni maber e wach mar chanjo mondo kik ibed gi to moro ni chanjo nyalo bedo gima nyalo hinyo nyathi. Kamano. Mano en Dr. Judith wang'iyo kacha weche mag chanjo. Chanjo imiyo ji nyithindo kachiel kodaka joma dongo. Chanjo otimne nonro kendo kik ibed gi kibaji mora mora kiwacho kacha ni konego bed ni nyathina imiyo chanjo kod weche makamago nikech seche ma itamori ni ok miye chanjo kaka mag polio ibo miyo nyathi chandruok ma nyaka chieng'. Obedo chandruok mag ng'ol mag fuoni makamago mabiro chando ngimane nyaka chieng'. Ok apar ka nitiere janyuol ma deher mondo mi nyathine osandre ndalo duto te mag ngimane. Yenwa wakaw yweyo. Waduogo to wadhi nyime. Nitiere programs kata chenro mopogore ma sirkal okelo pacho ka gin chenro mage gin programs machalo nade to ere kaka gidhi konyi ere kaka gidhi konya. Kik idhi mabor, kik isud kata matin.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwere luo negero kund dhok. Kata kamano, kuo jamni oloko timbe oganda kendo moko koro nindo gi jambgi e udi. Waka kwarito gi ok ngenwa kano gi yot. Onge kaka warito gi nikech waonge gi gik manyarito kaka bunde. Ei gweng' mar Agana Suna West, e kaunti ma Migori, kuo jamni e yor ang'enge kod nek omiyo miero dong gunda ka nyithindo dong kie. Kata dod dhok ing'eni no ka gigoyo. Dod mayie mane gigoyo. To gidonjo to gisogo gigombo mayo gi bunde to gigo chigi gi bunde to giwuok gidhi. Kata kamano, moko ne gin jokuo jamni, to sane giyudo lokruok kendo bolo timbego piny. Tudri kod Walter Nyambaga, chieng' Ngeso, sa 1:03 otieno, kokelo ni sigana mar adhonde kuo jamni. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Dr. Judy ni wacho kacha ni ka ng'ato nitiere kod to kod chanjo mora mora to ber ka odhi adhiya ir laktar to penjo daktari biro pimo ne kendo biro lero ne maber. Manyiso ni ok nyal verify kaka janyuol dhi ir daktar. Kamano. Nikech osewachore mang'eny, josewacho mang'eny, waneno kata social media, gik mopogore opogore to gik ma kaluwore kod wach mar chanjo. Gigi gin gik molos. Olos gi lony masani, to inyalo yudo ka chiel kata riyo jomoko oyudo reaction. Komigi chanjo, to giyudo reaction mopogore. To mano ibro yudo ka en achiel kuom ji mang'eny, kata kuom ji 100,000. Koro mano kende ok onego bed ni ochweyo mopogore opogore. Gina ina no ok onego bed ni miyo janyuol luoro. Par ni jo Kenya gi tete ne gikalo e chanjo at one particular time. Koro omiyo kaponi in gi to mora mora, to dhi adhiya kar thieth tibro yudo jomolony kuno, tipenj gi wach chanjo, gibro lero ni maler
Nikech sama ng'ato nyisi gik mamiriambu ma en ok ong'eyo wachgi, tibiro yudo ka nyathini ema biro hinyore. To kikawo puonj momiyi maber kendo imiyo nyathini chanjo. Anyalo paro kata ndalo mar corona, ji mang'eny ne nitie joma kata nyaka kawuono pok omigi kata chanjo kata achiel. To sama ok omiyi chanjo no, nyiso ni dendi onge rotekre, nikech sama omiyi chanjo nitie tieng' diriyo. Nitie ma chembe mege bakteria go kata mege virus oneggi, aito koseneggi tichuoyi e dendi. Kosechuoyi e dendi to dendi timang'o? Dendi golo antibodies moko mabiro konyi goyo tuochego mabiro bang'e. En mana ni koro mosebedo inactivated gin nyaka imi dose moro kendo ibiro mi booster moro, mana kaka ne imiyowa mar COVID. Imi mokwongo, then ibiro mi mar ariyo tinyalo mi booster kendo. Then wan gi moko ma live. Gin live but gin weekend matin. Koro ibiro chuoyi gi, to samo chuoyi nikech dendi biro notice nitie gima wendo, to dendi biro react. To ka dendi react, to oloso soldiers mabiro deal kod tuo mokete dendi no. Koro rach ma live ma weekend go, rach gi en ni an seche moko ka giyudo ka dendi weak to ginyalo onyalo miyi tuo, kata inyalo bedo gi symptoms moko ma severe ma ng'ato nyalo paro ni yudo tuo no kendo. Lakini bang' ndalo moko tiyudo ka koro dendi osetimang'o, dendi oloso roteke ma koro kata ka tuo no biro to ok nyal buogo dendi, nikech dendi already ni oikore ne gore gi tuochego. Koro gimoro amora ma ok in go gadieri to dhi mondo ipenj laktar mondo lerni, nikech chanjo biro konyi. Joma ne ok oyudo chanjo mar corona, kapo ni corona oyudi to corona nyalo negi kipimori kod jok mane oyudo chanjo. Koro ibiro yudo ka in tuo saidi to ng'at mane oyudo chanjo moyudo nyaka boosters, to en samoro oyudo tuo ma corona na to dende gore goya to kalo, koro koyud kata mana ranyisi. Kamano. Dr. Judy, na winjo kilero gimoro ma wawacho ni Kenya Expanded Program for Immunization. Mori nyalo nyiso ni ma en chenro mane to otimo nang'o pacho ka kotenore kod weche mag chanjo mawuoyegi. Koro nitie gik mang'eny matimore kaluwore kod wach mar chanjo. Mokwongo, that program nyaka oneni jo Kenya nigo chanjo moromo. Chanjo ma wanene e list go te ne piny mangima, ne Kenya mangima, onego bed ni gitimo planning mondo ging'e ni population wa en adi, to wa expect na after a year or two wan kod nyithindo adi monyuol, to be wan gi doses moromo. Nikech aparo ne Kenya kae pok na winjo kata ka nitie to nitie cases matin ni makoro vaccines onge. Koro mae program mang'iyo ni to be vaccines nitie moromo, to be vaccines mwayudo gi be gin kare, gin safe kaluwore go authorities moko mang'iyo vaccines madonjo. To be gine ma ging'iyo ni to kanye manitie rem, mondo giter ji kuro mondo dhi omi jogo puonj makare, mondo giyie mondo omi nyithindo vaccines. To gine jok matimo bende research kaluwore kod vaccine kod chanjo mantie Kenya kae, mondo mi jopiny oyud gima quality. Kendo nikech magi gin gik ma waluongo life saving. Koro nyaka gi plan, nyaka gi puonj ji, nyaka gi tim research, nyaka gi ng'ine nitie moromo. Koro mano e tich ma jogo tiyo, and gi ensure nyathi ka nyathi oyudo chanjo. To ka nitie any challenge, to bende gitimang'o, gine jok ma address challenges go, to bende gi train ji e weche mege chanjo kod chiwo chanjo. Kamano. Kama ntiere ni Dr. Judy asewinjo weche mang'eny mokalo kotenore kod weche mag chanjo. Kuom ranyisi chanjo mar HPV. Wasewinjo weche maliekore, myths and misconceptions. Ni chanjo ni kapo mi nyathi manyako to thothne ok obi bedo
miyo kata ok obi nyuol e ndalo mabiro. Wasewinjo chanjo mang'eny mopogore opogore ma ji wacho ni kapo nono ne yudo kata imiyo nyathi to nyathi dhi bedo kod chandruok. Kopogore kod mar HPV ni, in isewinjo mage to en ang'o ma diwach kuom weche maliekore kotudore kod weche mag chanjo? Weche osebedo mang'eny Ruth. Nikech kata mana ineno joma mine onego bed ni ka gi pek timiyo gi tetanus. Kanyalo paro ndalo moro ne nitie debate e Kenya kae ni miyo kik mi tetanus nikech tetanus no nyalo dhi golo iye. Jomoko bende no ng'ama nyako kik mi tetanus biro miyo obedo ni sirikal oketo gino dwaro mondo ji kik nyuol. Koro weche go ng'eny. Emomiyo yudo ka kanise moko pod tamore ni gin jo kanisgi ok timang'o ok mi chanjo nikech ok giyie gi chanjo no, giparo ni chanjo no rach. To koro mar HPV vaccine, human papilloma virus vaccine, en virus ma nyalo kelo tuo ma kansa kar dho kar nyuol mar ng'ama miyo. To wan kaka jo Kenya, ang'o momiyo warit? Nikech waneno nyithindwa sani, jomoko kata kosechopo 12 years, 14 years, to gin jok moseng'eyo weche mege sex. Koro yudo ka to HPV ni inyalo mana gole from ng'ato to miye ng'ato through sex. Koro omiyo nikech nyithindwa tinde ong'eyo weche mege sex gi chon, ginyalo yudo human papilloma virus. Koro emomiyo sirikal obiro gi plan ni mondo nyithindo duto manyalo bedo ni gin sexually active. And wayudo ni kata 12 years nyithindo moko nyuol. Koro sani is recommended 10 years and above mondo mi chanjo mar human papilloma virus mondo ogeng' nigi chances mege yudo cancer mar cervix manyalo chando gi bang'e. Waduto wang'eyo thiedho kansa ok yot. To ka nitiere yo moro mwanyalo geng'o go kansa no, aparo nyalo bedo maber. Emomiyo anyalo nyiso jonyuol ni kiyudo thuolo nyari oyudo thuolo mar yudo human papilloma virus vaccine, yiene mondo miye vaccine nikech biro konye bang'e. Wathoro ga bedo kod weche mang'eny ahinya pacho ka ma samoro intiere kod geno ni gimidhi miya ni to ber. Kata kamano wasega winjo cases mang'eny ma samoro ok ang'eyo ni ibise winjo gin samoro chich ni nyaka bede ni kata chanjo moko no expire kod weche makamago. Kata ni chich ni samoro source kata kuma chanjo nyowuoke ok en source makare. Ere kaka mwananchi kaka an nyalo verify ni to en chanjo makare koso ang'ayie tekni no senyisa e penj laktar chanjo no ber kora yeye ni chanjo no ber. Ber nitie yo manyalo verify godo ni chanjo ni kama wuoke en kama ber en chanjo makare. Okay, mokwongo yedhe nikech chanjo gin yedhe. Koro e Kenya kae wan gi body mang'iyo yedhe duto madonjo e Kenya kae kendo mang'iyo quality margi, iluongo ni Pharmacy and Poisons Board. Enema ong'iyo gi yatha madonjo e Kenya kae. Koro kapok odonjo to nyaka timne registration. To to ok tim registration kapok opime. Koro ipime to kosepime to itimone registration kore ka ikele noganda mondo omigi oganda. Koro kapo ni in gi chich to inyalo penjo kata mna ng'at matiyo kanyo ni to bende nitie gima nyalo neno nikech ibro yudo ka en kod registration number. To registration number no nitie kaka inyalo timango, inyalo verify, nitie code inyalo verify mondo ing'e ka chanjo no ber kata chanjo no rach. But an gima nyalo wacho, chanjo en gima imiyo ji mang'eny. Ok apar ka nitie sirikal manyalo yie no kaw joge kata the whole county mondo mi gima rach nikech kapok omigi nyaka timne nonro mayude ne en gima ber. Omiyo weche go to nitie achiel kata ariyo moko nyalo bet gima expire to konego bed ni imiyo jatuo kata ng'ata. Omiyo sama pok
kata an kaka daktari kapoka mi onego bed nang'iyo to be chanjo ni be en kare kuzo se expire nikech ng'ama miyo jatuo gimo expire mano ng'ama dwa negi koro kapar kan tie ng'at ma mind ne ler manyalo kawo gima expired to miyo jatuo to wabende kaka jopiny kik wabede kisewinjo gimoro to wuoka go gi ng'wech makata pokitimango pokikonfirm koro omiyo wabedru jok mabende wan bende wadwaro mondo wakony sirikandwa to wan be wadwaro mondo wakonyre mondo mi chanjo gi kony oganda mang'eny manyalo geng'o negi tuoche ma minyalo kel kod midhusi mopogre ma samoro gionge gi yath. Pachoka mana kaka ni lero no wantiere kod chanjo mag joma dongo kachiel kod chanjo mag joma tindo. Pachoka wantiere kod siptande mag piny owacho kod siptande mag ji giwegi. Ok ang'eyo ka pogruok en gang'o e chanjo gi nikech yudo ka ntiere moko ma dhi yud e siptande mag ji giwegi private to ntiere moko mi yuda e siptande mag sirikal. De bede ni pogruok en ang'o tang'o moko ichajo to moko ok chaji. Koro kaka nyisi nitie chanjo mege nyithindo mochuno inyaka mi nyithindo. Chanjo mege joma dongo ok gin mochuno lakini inyalo mi mondo geng'ni tuoche mamoko mopogre. Koro chanjo mege sirikal gin imiyo gi ji nono to gin chanjo mochuno. Kaka koro COVID-19 kaka nobiro nikech ing'eyo onyalo yweyo oganda mang'eny dichiel. Sirikal nyaka ne nyiew chanjo moromo mondo omi oganda mathoth. But nitie chanjo moko kaka mege pneumonia, nitie chanjo moko kaka ing'eyo moko chuna ahinya. Koro mago tinyalo dhi kaka in sirikal samoro ok chiw gi samoro gintie samoro gionge. Inyalo dhi kaka in tinyiewo vaccine idhi timang'o tidhi mondo chuoyi nikech ing'e hali mari nikech kwang'iyo jok ma tuoche gi gerga ahinya ibiro yudo ni kapo ni in gi tuo moro e dendi already kaka owach kata ni in gi HIV kata in gi diabetes kata in gi cancer ibiro yudo ni thuolo ni mar yudo tuoche gi ng'eny kabisa gimoro kaka pneumonia ama ka en ng'ama duong' 60 years and above bende yudo ka mondo yud tuo yot. Koro ji ainago wadwaro mondo giyud vaccine. Vaccine ma pneumonia, vaccine ma meningitis, vaccines mopogre mpox bere ncho biro irwa kae. So vaccines osechopo pod they are under trial, malaria pod ntie under trial. Koro magi ok gin vaccines mochuno but gin vaccines mabeyo manyalo konyo oganda mang'eny mondo geng' tuoche manyalo donje dendgi. Koro ng'eny gi mok yudre sirikal ibiro yudo gi private hospitals but gichajo gi kamano. Wadwa ni mondo mi ang'wang'ia ne chanjo moko mag joma dongo kato bedo wang'ia ne ni to okang' mane mwasegoyo kotenore kod chanjo mar malaria mabende osebedo ka itemo kuonde mopogore kaka gwenge mag Baringo kod alwora mare. Mago gimoko mathoth biro nwa kidieny mar adek akwayi ni kik idhi mabor kata matin kik isudi mondo wayude puonj mathoth. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari Amang'ana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax
Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Gimoro maduong' biro Sabatoni en odiochieng' mar Pathfinders, nyasi makende mar rowerewa mabeyo madongo ka gitegno kuom Kristo kendo giikore telo ne jomoko. Wakelo ni weche manyien mopong' gi Roho Maler kokalo kuom jakwath Opere Nyaroya mondo mi wachiv kata wachop gimomiyo luongwano oluwore gi kaka wawinjo duol mochiwo luongno. Kod japuonj Nelson Ugola. Bed kimanyo gima Nyasaye okete chunyi mondo mane metim gi ngimani duto. What one watch? Pathfinders with Purpose. Injili ngima Sabato chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3. Kik bai. Otim uchunguzi ya kutosha. Otim nonro malong'o mondo oyud ng'at monege no. Mondo kele owachi gimomiyo timo ne nyathi matin ma jahiga 13 man gi future mbele. Familia mar Mary Triza, japuonjre ma grade 7 mayande onegi e yo magalagala, koro kwa serikali mondo ru chenro mar nono nek mare. Ile tunalipia leo, we are paying for 558,000 households, that translates into 2.2 million individuals. En fuong'ruok ne jo Kenya milion 2.2 maonge nyalo, ka serikali biro chulo negi chudo mag okumu mar thieth SHA. Kwayo serikali kaka jo junior school ni mondo gi review sectional paper 1 of 2024 makoro sani wacho ni sectional paper 1 of 2025 ma wacho ni HOI oningo beni makugi gite from ECD to primary. Riwruok jopuonj mar Kupet bade ma Migori koro dwaro mondo skunde mag junior school ochung' kar kendgi. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Chanjo. Iwinjo kacha nitiere jonyuol moko ma ka jogo machiwo chanjo biro to gipando nyaka nyithindo. Itimo juok mano ken gima kare. Daktari wang'eyo ni chanjo mar malaria okang' wasegoyo nitime kuonde mopogore wagi kode kanye to chal nade wantiere kanye kod chanjo mar malaria. Koro mokwongo malaria oseyud ne en achiel kuom tuoche. Malaria ikelo del gi suna. Suna is a protozoa. En ok en virus to en bacteria, en protozoa. Koro research mar malaria vaccine osebedo kadhi mbele nikech oyud ni malaria en tuo manyalo negi kuom seche matin kapo ni ok othiedhe in good time. Kendo omon gi nyithindo matindo ma pok ochopo higni 5. Gimine mapek. To kod jok ma bende advanced age. Koro omiyo research osebedo kadhi mbele for many years. Koro vaccine poko bedo rolled out, poko ochopo noganda kaka a must get vaccines. But en gima nonro osebedo kadhi mbele. But gie sani to en gima koro wasechako gimiluongo ni clinical trials. So clinical trials chopo kama koro imiye
imiye ng'ato to after some time to ing'iyo to bende ka poni kata yudo malaria parasites go time nadi. Koro wan e okang' ma almost mogik mondo mi koro wachne vaccine ma malaria koro inyalo yude kama to targets gin kuonde ma malaria ng'enye. Ang'eyo ni Nyanza province, Western province and Coast province, people who are near the lakes, malaria ng'enye. Koro kuonde go ma pod obedo tested, koro en gima osechopo e advanced stage to pok to bedo released public ma inyalo dhi tiyudo malaria vaccine. Kamano, but wasego kang' mabor. HIV bende nitie pok wachopo kama koro inyalo miye ji, but be wasego kang' mabor ne mar HIV. Ma COVID ne waneno pod en chanjo madhi mbele. Omiyo kata kapok iyudo COVID vaccine gie kawuono, to pod inyalo dhi miyud COVID vaccine ma kendi biyud booster. Omiyo ji kik luor, magi gin gik ma wan godo kendo wan ema gibiro konyowa, kendo sirikandwa olosonwa gi mondo wan ema gikonywa mondo gigeng'nwa tuoche. Yes. Wantiere kod joma tiyoga kod oganda e kor gwenge kaka Nyamrerwa ma bende tiyoga machiegni mokalo kod oganda. To wasewinjo weche maliekore kotenore kod weche mag chanjo. Iwinjo ni nitiere oganda moro kata tribes moko ma ok yie chanjo, dinde moko, kanise moko ma ok yie chanjo. Samoro kata grup mana mar wamama mabukre buka ni chanjo mar HPV no amanto kik mi nyathina kod weche makamago. Utimo nang'o kata kaka sirikal timo nang'o mondo mi okony Nyamrerwa mondo mi oland weche mag chanjo? Koro Ruth, mane emomiyo kata wantie kae kawuono mondo wapuonj oganda wa. Nikech onge chanjo marach, onge sirikal manyalo miyo joge gima rach. Koro Nyamrerwa gi ang'en seche moko ka gidhi to giyudo ka jiger kata gweng' kuno. Koro wane manyaka wakonygi. Nitie jok miluongo ni public health officers. Koro public health officers gine manyaka gipuonj ji mondo ong'e ber mar chanjo. To kapo nitie kata side effects moro ma ng'ato winjo, to nego bed ni nitie ng'at monyalo dhi nyiso ni gini otimre kama tatim nang'o. Koro en mana puonj koa kuomu un jo media, koa kuomwa wan health workers, jo Nyamrerwa go bende itero gi ga training. Kapok gidhi e gweng' kuro itero gi training tinyiso gin kama eka kidil gi ng'ani. Lakini nitie tuoche moko makaponi, nitie seche moko makaponi otamre kabisa, to inyalo kata teri ka polis. Nikech in koro ibedo ni in ema idwaro keyo tuo monego bed ni timang'o, monego bed ni nyalo geng'i n'oganda mathoth. Koro konyisi watimo interventions gite otamre, to inyalo teri kata ka polis mondo kori wach nito kara inidwaro nang'o. Kamano. Wamule chanjo mag joma dongo matin, wasimulo kata HPV, nyithindo manyiri chakre higni 10, wasimulo kata mana matin nono chanjo mar malaria mabende pod itemo kuonde mopogore opogore, wasimulo HPV, wasimulo kata ng'ilda chanjo moko mag joma dongo kod kidienje kata okange monego bed ni yudogi. Koro chanjo mek joma dongo, wan gi chanjo mar kolera. Kolera en tuo mar nyaldiema. To nikech wawuotho kuonde mopogore opogore, wachamo gik mopogore opogore, samoro inyalo yudo ka nitie kolera outbreak. To sana ne jok ma inyalo bedo ni gi tuo moro bende e dendi. Koro yudo ka roteke mege dendi oduogo piny, makata tuo moro matin to chandi kabisa. Koro jaina go onego yud vaccines go. Aya, wan gi tuo mar pneumonia. Pneumonia bo ohero sana jok ma hikgi oseniang', pneumonia ohero gi. Ae, kapo bende ni gin gi tuo moro machielo, ing'en kaka jok ma hikgi oniang' gi, ibro yudo ka tuoche oluori. Koro yudo ka roteke mege dendi odok piny. Koro inyalo gamo tuo e yo mayot. Koro vaccine ma pneumonia bende ber kabisa, especially jok ma 60 years and above. Nuneno kade vaccines obiro, ne gimiyo priority jok
ne nigi higni 60 kadhi mbele. Koro COVID vaccine bende ber ne joma dongo kapon pok iyudo vaccine mokwongo gi booster kata mar adek bende ber mondo timango mondo idhi yudi. To nitie kata mna mege homa flu vaccine. Flu vaccine bende inyalo dhi yudi. Again nusewinjo yellow fever vaccine. Yellow fever vaccine bentie kuonde moko ma ok inyal dhiye kionge kod yellow fever vaccine. Yellow fever vaccine be sirikal ok ang'e tinde gi charge, but nitie kuonde moko especially jok ma travel kadhi oko kata jok ma donjo nyaka ibed kod yellow certificate mar yellow fever vaccine. COVID nuneno no kinyal wuok kionge kod certificate. Asewacho pneumonia, asewacho cholera, asewacho flu vaccine, typhoid vaccine benja sirkal at least ose introduce mabende ngata madwaro nyalo yudo typhoid vaccine. Kapo ni guoko kai nitie rabies vaccine. Kik ignore sana kaen guok mikia, guogi ma wuotha oyae. Bende kapo no kai kata gwari kata lemoro gwari yud rabies vaccine. Kihinyori yud tetanus vaccine. Nikech magi gin tuoche ma gineno mayot lakini ka gidonje dendi to wuogi tek kendo ginyalo negi. Kamano. Mulna vaccine mar hepatitis. Hepatitis vaccine be nitie. Nitie hepatitis A vaccine, nitie hepatitis B vaccine. Koro aparo ni chenro mogik nwaloso kuom hepatitis. Hepatitis en mana ni liver mari kethore. Nikech gik mopogore opogore. Koro nitie virus iluongo hepatitis A manyalo affect the liver. Nitie hepatitis B be manyalo affect the liver. Koro tuoche A and B gin gi vaccines. Koro vaccine no kiyude e sama kare to bro geng'o ni tuo mar hepatitis. Inya yudo kata mine mapek odhi yudo hepatitis A kata hepatitis B. To kapo ni yudo these vaccinations e sama kare tibiro yudo kogeng'o ni tuoche mege hepatitis go. Kata kiyude to ok obi bedo motegno ahinya manyalo affect kata nyathini. Lakini sirikal oketo okang' ma kapo ni in gi hepatitis kata kapo ni yudo by batimba yudo hepatitis B to ka inyuol to nitie yedhe nyathini imiyo chanjo sano mondo mi kik otimang'o within 72 hours mondo kik oyud tuo. Koro anyalo wacho ni sirikal osekawo okang' maber mar kelo vaccines ne raia. Koro in raia ine madhi matek mondo itimang'o mondo idhi yud vaccine. Iweri gi weche manono ma ji fuong'o to ok gin weche madieri. Kamano. Dr. Judy wacho ni iweri gi weche mang'eny manono ma ji fuong'o te matek mondo mi iyud chanjo kaka dwarore. Okileronwa ni chanjo mar hepatitis ni to en iyude okang' mane wasiwinjo kacha kaka mine mapek seche ma okonyore cha inyalo mi nyathine bende chanjo. To ne ng'at ma ok en ng'ama miyo mapek, ok en ng'ama miyo samoro ndichuo, point mane, level mane e ngima ng'ato monego bed ni miyo ng'ato hepatitis vaccine? Ng'ata nyalo yudo hepatitis vaccine. Kata in sani kidoro hepatitis vaccine idhi mi. Kendo samo mi ibro mi certificate mar vaccination manyiso kaka isebedo vaccinated. Koro ibro mi mokwongo and then nitie booster. Mage vaccines manyisin gin oneg-gi koro ichuoye lakini gin nyaka yud booster bang'e. Koro ng'ata nyalo yudo hepatitis B vaccine. Sana king'eyo ni in kod okang' mamalo ma yude. Jok mamadho kong'o nigo okang' mamalo mar yudo hepatitis lakini maten mar mokel gi kong'o. Lakini mokel gi virus hepatitis B nitie vaccine mar hepatitis B. Koro inyalo yudo mondo ogeng'i kik yud kata ka hepatitis odonjo dendi to dendi yorego e yo mayot. Yes, hepatitis A bende nitiere. Hepatitis A iyudo kichamo chiemo mochido ama kata moko losre e yo maler. Koro mano be nitie gi vaccine. To nikech donjo ne yot kendo nyalo ketho
chunyi but komi vaccine tibro yudo ka igaye gi chien kamano. Gimok ang'eyo en gimomiyo nengone ong'aorega kamano, to kata kamano kapo nono nidwaro mondo mi yud kaka ikonyori tema kinyalo yudo chanjo gi tiyud gi ayuda kamano. Kaito bende thothne kidhi osiptande mag sirikal to ni onge orumo kod weche makamago. Challenge no bende nitiere daktari? Nitie but lure ni idhi kanye nikech nitie vaccination centers kaka Kenyatta wan vaccination center most of vaccines ibro yudo kanye kata ka gionge go to gibro nyisi ni duog kama tibro yudo vaccine. Koro en mana ni sirikal ok nyal nyiewo vaccines te. Koro seche moko iyudo ka nyaka wadhi wanyiewe kamoro, koro kibiro timbe nyaka chaji. To in be nyaka chaji. Nitie mege sirikal kaka COVID gini mago gintiere but mamoko gi ma extra gi to nyaka chaji kamano. Ote mane madimi jonyuol, ote mane madimi oganda jo Kenya kotendo kod weche mag chanjo? Ng'eni se wacho gi tiwacho kacha ni nuone gi udu kata ging'eyo, par ne gi udu kata ging'eyo daktari. Koro jonyuol anyalo mana jiwo gi ni nyathi ka nyathi omi opportunity mar yudo chanjo nikech chanjo ber kendo chanjo gengo ne gi tuoche mang'eny. Kik bed ni janyuol ine mitamori nyathi kik mi chanjo nikech nyathi tok bitamore lure kaka iwuoyo kode. Koro miyo nyithindo te oyud chanjo monego bed ni miyogi. To kata kiwinjo ka nitie boosters kaka iwinjo ka measles, polio, ang'o gigo beyo nikech gimedo mana nyathi roteke e dendgi mege goruok kod tuochego. Kik wabed ni wanie jok mapando nyithindo. Kik wabed ni wanie jok mawacho miriambo ni nyathi en kata 4 years to kodi wuondri ni en 7 years mondo kik miye chanjo. Gimoro kaka measles kata miye mana doses kata miye doses monuore okrach medo ne mana nyathi rateke e dende. Wapuonji jok kaka wan un jo media, wan jok matiyo osiptal, wamedo mana lando injili ne ji ni chanjo ok en gima rach, en gima ber. To kapo no hinyo ng'ata achiel kata ji ariyo ti report mondo mi otim nonro e chanjo no nikech samoro mana achiel notimre nade emane rach to konyiso ni batch no duto rach. Koro wan emwanyalo geng'o tuochego ka wayudo chanjo e sama dwarore. Kono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Judy inyalo yudi kanye? Kinyalo chiwo namba mar simu bende wanyalo dwokero kamano makende. Wacho nan Kenyatta lakini kidwaro nena privately inyalo tiyo gi 0745 442 020 0745 442 020. Tigoye mana seche mege tich. Jomoko goye seche ma odeko kabisa. Koro kata kapo igoye to kiyudo ama kata ka ng'ato make to we nyingi to gi namba ni then kata ka yudo tabiro gochoni. Erokamano nya daktari. Mano Dr. Judy kawaneno wang'e weche mag chanjo nyakwara mugia jwangi winjo ni wantiere kod chanjo mag joma dongo, chanjo mag nyithindo. Ka en nyathi ma koko nyuola te matek nyathino yud chanjo gi duto te. Nyithindo manyiri mosechopo higni 10 pok ochako bede achiel kata ma ichich ni nyalo bedo ni osechako bede achiel te matek mondo oyud chanjo mar HPV. Ne joma dongo bende nitiere chanjo mang'eny ma joma dongo nyalo yudo. Ka nyalo yudo chanjo to yud chanjo nikech geng'o ber maloyo thiedho. Ne daktari marwa erokamano mathoth, erokamano ahinya jogo picha mawa mwantiere gode studio ka ane director na Alex kachiel kod producer na Perpetua. Erokamano mathoth ne in jahera mar chenro mar penj laktar nyaka kendo odiechieng' machielo. Aniluonga ni Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu oriti masane.